Ka nitie jok malemo mosiko gi wach Nyasaye koro ing'e dok e muma. Ging'eyo wach Nyasaye molo joma moko. Inyalo dhi e kesa gotieno, in emi yalo ma dhano winji. Ifundo ji e kanisa, omera chikiti kaka do wuoyo. Adiri yalo kindi rwako koti moko pas, pile kod pile ikono ni jokadem. Kijana matiyo yosiri, weri gi weche mag chode, ni amuma. Pamela Uchiel West nochiko, biro wacho niya, adiri yo jog nyatike, biuru ira, unasika kama usiki. Hiyo ya kwanza nataka usike. Hiyo ndio message kabisa. Na usisike mimi peke yangu. Hawa wote. Kiswahili wacha nawe Kiswahili kakuru adoka to. Oyo ndio tike. Pamela Uchiel West nochiko wacho niya, biuru ira unnitimine na kapod kinde nitie. Maesa mabiu miya gombulu kadalo seromo. To kikuweya to an nyathi nyaguogu. To kikuweya to an nyathi kadem. To kikuweya anyathi ka koth kanyuol kolal. Mano mume mondiko an akia ndiko, ka mume duoke yo pi. Iwinjo kijana. Maesa inyalo chopo machiegni gi Pamela. Inyalo support ng'ato. Inyalo dika ng'ane. Inyalo ori dhi nek joge ng'ane. Oyo weya koni. Ng'eni mano pasta iko yo moda kuodho wa iko chengi. Iwinjo? Oseru bago kodi. Koni ng'eni oda kuodho hii. Madam, mimi ni pasta. Pasta nataka kunyamba kwa koti. Cheka kidogo. Hebu cheka. Anacheka achiki kodi. Iwinjo jana tike. Anya kadem. Anya kolal kurusani ya duogo. Anya tiwadu. Ose kuodo pastor kuodo. Oyo weya koni wach moro. Ngeni pastor ko kuodo no chara hii kanisa. Weya koni wach moro. Maesa bibi Pamela. Ngeno tengo chiet. Maesa bibi Pamela. Mondi yudi kuwe mayom. Bia ine. Wachi ni Pamela kauna ni kodi. Ngeno sa kuodo hii koti. Dano winjo mateka hii kanisa. Pastor ko kuodo ongi kaka didhiri. Baba kutuka pastor kuodo nyafwenyo. Pastor ko kuodo. Yani winjo ka. Bia ira. Bia Yesu. Bia. Utenge makangi gistu chietonge. Omi ng'at maleme din mitenge koti. Kigima. To king'ama serious, to muma masomo nitie winjo. Tada puonjo moro be ng'atike ka. Pok mae real comedy. Ujoma timo neno e wach Nyasaye. Mawacho ni Yesu chuori. Wek timo timailano. Mak simba kendo kinyore TikTok idhi yudo pesa. Wek timo